Obila osedhiyo acheje ang'wen ma itudo kod nek mar japuonjre moro mar timo penj maduong' mar klas 12 KCSE mahigani e skund sekondar ma Shinners Boys manitiere kaunti ma Nakuru. Japuonjre no nyo ochuo kod pala ma onegi gi jowetene moko e sikul ka japuonjre machielo to ne odong' gi hinyruok. Jafwambo marwa Cynthia Onyango chakono weche manyien gi ripodni. Ka kinde duto idok ne nyithindi sama gikoso, chieng' moro ni manyo kil mondo chung'negi kiyalogi. Ma e andika mogur e kor ot manitiere sikund sekondar ma Shinners Boys. Andika magisani chalo rang'i macharo wang' bang' japuonjre wito ngimane e sikundni e yor nek. Japuonjre matimo penj mar KCSE. What happened? The students were preparing to go for the night prep. As you know, they are all preparing for, or they are going on with the Kenya National Examination. And from my office and other officers who were also down there, we had some noise. And when there was noise, we had to run to the dormitory side to go and see what is happening. So by the time we were arriving at the dormitory side, that's when one of our students by the name Vincent Ngugi Mushiri, candidate index number 29, had already been stabbed in the lower abdomen, and even the intestines were out. Japuonj maduong' ma Shinners wacho ni gima ne okelo lweny en ni jopuonjre moko ang'wen mayande oriembi e sikul bang' bedo marori nyeo duogo e sikul timo penj bang'e yudo ka sandugegi otur. Vijana kupigana ni hiyo sanduku. Kuna wale wanasema sanduku ilivunjwa. Na hii sanduku ikivunjwa kuna vitu ambavyo vilifanya nini? Vilichukuliwa. So hao walikuwa wanataka walipwe ama kasi hivyo basi waanze kujilipishia kisasi. But the other one who was stabbed on the right thigh, he was stitched 8 stitches, and as I speak right now he's at our school in our sick bay. Nek makama koro kelo kuyo, luoro kod lit mathoth e chuny jonyuol ma nyithindgi nitiere sikul, ahinya to mago matimo penj e kindeni. Niko na uchungu, hata nimelia usiku yote kwa ajili ya huyu mtoto. Nikijiuliza, msasi umesomesa mtoto kuanzia form 1 mpaka form 4, una expect uende kuchuna matunda, halafu all of a sudden mtoto wako unasikia unapigiwa simu unaambiwa mtoto amekufa. Sasa kitu tu ni maombi, tuombe hao wenye wako hapa ndani. Hata sina la kuongea. Nyaka sani obila osemako jopuonjre ang'wen ma achiel kuomgi en japiny Sudan ma bende wachore ni en achich maduong' e nek makamano. As we speak, investigations are going on. The other 3 boys who were in the scuffle are already in police custody and waiting and assisting police with the investigations. Cynthia Onyango, Ramogi TV.